complex e Juakali osechopo atamalo 80 kigeno ni johala buora mawuok Garissa Lodge, Apindi Street kod Nyamlori bende biro chako loko kanyo chakre tich tarik 1 dwe manyien. Thoth johala dhi nyime kod gero stalls magi, kendo jalup city manager ma Kisumu Charles Omolo wacho ni chenro nero dhi nyime yor kwe. Omolo wacho ni gidhi chuogo aput mar telo mabiro tayo chirono kuom higa achiel, ka bende sani giyawo apisi ma johala biro tere ywak magi. Chiko osedonjo ka kendo gedo dhi mbele kaka inyalo winjo e toka kata inyalo neno. Gedo dhi mbele kendo wasetime ma smooth, ok waseneno weche modhi maricho. To ka nitie weche ma challenges moko koskune mantie kumigede kuma oganda oriwore, wawacho ni kochakre wuok tich ma en tarik 22 waloso mesa mar tero ywagruok moro amora, wachuogo duol ma dwa tayo weche mag chiro, iluongo ni interim, kuom thuolo mar higa achiel. Duondni biro bedo ni ng'iyo affairs gi weche duto mawuok e chiro, mondo mi wabed ni wagolo johala e ndara to wakelogi ka to